Od bura ma kaunti ma Nyamira koro oseyo od buch Senet kuom remo winjo ywakgi madwaro thicho oko Gavana Nyaribo ka giwacho ni weche mapek mane gichwalo e Senet ne ok okaw gi pek moro amora. Bende od buch Senet nodoyo i neno mag mibadhi kod tiyo marach gi apisi manitudogo Nyaribo kendo yudo ni ne onge neno moromo ka koro ne gijok gi wito oko dwach od bura ma Nyamira ma thiche oko. MCAs go sani wacho ni Senet otuono jodak ma Nyamira ratiro margi. The senators spent much of the time debating on the PO, and finally they did not give us an opportunity to prosecute our case about the issues that are bedeviling Nyamira. For quite a long time we have seen issues that have led to stagnation of development in Nyamira. What happened? That 1 hour break that my colleague leader majority in the Senate asked for. What happened after that 1 hour? That the Senate decided to vote on the preliminary objection, and 3/4 of them who were supporting us crossed over and supported the preliminary objection. Kwa hivyo tunaomba watu wa Nyamira wawe watulivu ya kwamba tuko na njia mingi tena ya kuangalia haya maneno. Tutaenda kotini ili koti iende kusema ya kwamba idadi ya MCA ni wangapi ambao wanatakana wafanye ile turuti mbili. Lwenje makit chwecho yange ni sani omedore mbui kama injawe jok mamine kaunti ma Kwale.